Yawre kamar moro mantie janeno mar Lolwe TV en tarik 4 dwe mar 2 gana 2021 odiechieng'no man mar tich abich mabende koro watieko godo juma ma chal ni juma mano mokwongo e dwe mar 2 ka an kae to kod nonro mar oboke mabende adwa lidho ne tang'o mabende koro oboke magwa oting'o odiechieng' ma kawuono. Iluonga ni Jesse Omondi an kae to kod oboke mar The Daily Nation kaachiel kod The Standard. Wach mabende koro mi peke oboke gi kachako gi mar The Daily Nation ni koro Ruto Raila fight Uhuru Paul's bill. Wacho kanyo ni koro kweth mar jalup ker Dr. William Ruto kaachiel to kod kweth mar Raila Amolo Odinga sani koro chal noriwore kamoro achiel mondo mi giked kanyo to kod lokruok mani gole paro mondo koro loka nena ka ombulu kata ni kwano ombulu aching' wach mabende koro adhi mi ni to ng'ama nokele kendo wacho ni koro en wach mabende koro kelo riwruok achiel kind kweth UDA kaachiel to kod jo Azimio. The Standard bende rivals Ruto Raila unite on bad law en mana gimoro achiel bende koro ilose kae mabende adhi medo lero ni ei oboke go igi mabende koro temlet no oko kama bende wadhi unrest in UDA over Mudavadi's Kenya Kwanza wach ni koro nitiere tungni moro kata bende nitiere chiedh nade gi to moko riwruok mar Mudavadi kata Kenya wach mar Kenya Kwanza mabende Mudavadi nicho biro godo kane gisingo mar ne gidwa tiyo kanyachiel to kod jalup ker William Ruto. The Standard bende wach bende wadhi ng'iyo iye kanyo en Loverbirds Lilian Juliani tie the knot. DP in Dubai 6 months after Uganda fiasco, Beth Mugo's husband dies of cancer. Mago wach mabende koro wadhi ng'iye kanyo. We wachaka nena kanyo to kod The Standard. The Standard en wach mabende koro miwa kaite mar adek mabende uchak miwa wechego mabende nitiere maber ahinya ni koro Julian and Lilian Ng'ang'a tie knot in private ceremony. Nyalo paro Lilian Ng'ang'a mabende ne en ja od governor ma Machakos Alfred Mutua mabende bang'e to ne giwere godo higa mokadho koro gikone to ne otimo arus margi ma bende matin manene gitimo kanyo to kod Julius iluongo kanyo ni Julius Owino kata Juliani ma en jagol mong'ere ahinya. Hera margi koro nochopo kuma bende koro giwacho ni koro waket gini e yono mayanga. Ibosomo kanyo kaka ne gitime kuma ne gitime ma ji 50 kende ma bende ne nitiere kanyo ne gikete moro ma ni kare ahinya. Opinion divided on Chiloba's April 9 ultimatum for journalists joining politics. Iwacho kanyo ne jata tije mar CAK kata director mabende koro chung'ne wechego mag tudruok e pacho kae mano ong'ere kaka Ezra Chiloba nodwaro ni mondo koro jofwambo mabende dwa donjo e weche mago mag siasa ni kochopo 9 to giwuogi e yamo giwuogi e tijgi no mondo mi koro gidonjo e weche mago mag siasa. Wach mabende koro pogruok nitiere paro seche ma bende koro riwruoge mag jofwambo kaka mar Kenya Correspondents Association motel gi Jakom Olojanak wacho ni oyo ok en kamano nikech ok onego bed ni keto liet ahinya ne jofwambo ma bende koro dwa donjo e siasa nikech ok en richo miyo ok onego ket nigi liet ma kamano nikech bende iwacho ni ginyalo tiyo iwacho ni ginyalo tiyo tekniki luwore kanyo to kod lony margi professionalism giketo e tijgi ma samoro ka en e yamo to ok nowacho nogo piny ni adhi laro kom ma kama otimo tije to bang'e cha kata kodhi e kampen to nyadhi e kampen e yono makare ahinya moko tiyo kod yamo marache mano miyo koro nitiere pogruok kod paro. Wabong'ene to biro chopo kanyo. A 60-year-old love story how Beth and Nicholas Mugo met. Mano Beth Mugo, Senator Beth Mugo mano bang' ka koro jaode iluongo Nicholas Muradha Mugo bende koro notho odiochieng' mano manyoro Nairobi Hospital. Jahigni 86 osebedo ka koro kedo to kod kansa kuom ndalo mathoth ahinya. En jalno bende koro Nyasaye nokawo. NCIC NGO in deal to preach peace before August election. Newacho kanyo ni duol mang'iyo weche mag riwo Uganda kanyachiel NCIC kaachiel kod riwruok miluongo ni Global Peace Foundation giketo winjruok mar neno ni koro wechego mago mag kuyo biro bedo kata ne josiasa seche ma gitimo kampen. Wachgi no kata bende kampen margi biro bedo ka giwuotho mondo mi gikony go puonj godo ji luongo kanyo elections bila noma kata election
maonge wach. Ite mar abich ibiro yudo kanyo ka bende nitiere lendo mar duond bura mar Jubilee ma bende koro gilando kanyo ni kochopo tarik 26 gin gi romo margi ma iluongo kanyo ni National Delegates Convention NDC ma gin godo romo margi mondo ging'iane weche mathoth ahinya. Weche ma giketo ka en lendo ma bende okel kanyo to kod jagoro mar duond burano Rafael Tuju gibiro ng'iyo weche mathoth ahinya. To kata kamano mano Roma bende koro luonge mondo gibi giromie abo mi mathoth ewi wachno bende. Raila Ruto reject bill on manual transmission of election results. Iwacho kanyo ni joge Raila kaachiel kod joge Ruto bende koro riwore kanyo achiel ma bende kaka nanyisi mar neno ni koro gikwedo e od bura wach ma bende nokel kanyo to kod kweth mar jatend kweth mathoth Amos Kimunya ni mondo bed ka koro iduoko mag yiero koro itero aching' kopogore kanyo to koro kaka nitiere mbui kacha cha kata nitiere lony manyasani ma inene kacha ni en gima koro itero aching' kendo itero mana Nairobi. Wach bende koro giwacho ni gidhi kwedo, jo ODM wacho ni gidhi kwedo, jo UDA bende idhi kwedo. Nyaparo kinde mokadho kata bende kane pok ODM wacho mano, joge Ruto kata Ruto wuon owacho ni mano en yo ma idwa kwalne godo Raila Ombulu. Kata kamano kod en gima ber ni giwinjore. Court declines to grant bail on official jail over 2016 Rio Olympics scandal. Mano jal miluongo ni kanyo Stephen Soi ma bende mibadhi mar Olympic manotimore Brazil Rio nomake kendo notwe higni 15. Odwa ni mondo koro we. Kata kamano jang'ad bucha owacho ni ok nyalo weyi nyaka idhi mana nyime to kod twech mari kendo nyaka onge gimomiyo dang' oweyi. Nowacho ni koro ngimane rach ahinya kanyo. Kata kamano wacho ni kuonde mag twech go jelago nitiere kod kuonde thieth makara ahinya tinde. Stent warrant MP held over speech detained further. Mano jaod bura mar Afrika ma Ugwe kata Yala Florence Jematia bende idwa ni mondo koro pod dhi nyime to mondo koro med twe idhi gol ng'eto odiochieng' ma kawuono. Nowacho weche moko ma bende ne sea jopiny e gweng' ma Baringo kochacha kaluwore kanyo to kod kuo mar dhok madhi nyime ka en wach ma bende koro nowacho ma iwacho ni koro siayo japiny. Ruto away in Dubai as Mudavadi Wetangula lead Kenya Kwanza. Kenya Kwanza dhi nyime campaign mare seche ma bende jalup ker Dr. William Ruto to nie piny mar Dubai nodhi limo nyare Juno Ruto ma bende odak gi chuore e gwenge go kendo kaluwore kanyo to kod jawach Loe mano Talam nowacho kanyo ni Ruto nitiere odhi Dubai e yore ge mopogore opogore. Ibosomo kanyo to kod weche ma bende koro nitiere kanyo weche mag UNC Road Authority manager barred from his 1.1 billion assets overgraph mibadhi mapod iwuoye ka. Diaspora voter registration kicks off in Canada and UAE. Mago pinje mago mag United Arab Emirates bende koro weche makawo kura koro dhi e nyime e seche ma mar Kenya to dong' mandala ariyo kanje. Atani Salary Remuneration Commission sued over judicial service hardship allowances pesa mondo bende koro imiyo jo moko pok ochiwgi. Public universities no longer at ease as funds allocation hits nag. Iwacho kanyo ni koro mbalariany mago mag piny owacho koro nigi achiedh nade ahinya seche ma bende koro omenda maromo bilion 74 monego bed ni koro iketo mondo koro mi kuonde go obed motegno. En gima koro achiedh nade ahinya kwa ng'ente odhi chalo nade. Mago weche ma bende ibro somo ka. Ibro donjo kanyo I lost my womb to cancer but I came out brave. Nitie nyamiyo kanyo Pamela iluongo kanyo ni Pamela Savai ma bende wacho osegande kaka kansa nothage manomiyo koro ma bende no beni koro miyo nyuol koro en gima ne olal nikech kansa onogo. Giboyudo weche mago mag tongona kaka uno Friday inyisi ni to koro ang'o matimore ka. Aubameyang seek fresh start at Barca. Mano jatugo Pierre America Aubameyang bende mane chako wuok Arsenal odhi kanyo Barcelona kendo osechako timo rako kodgi. Mane will stand Senegal in good state for final. Wacho ni Sadio Mane ma japiny Senegal ma bende tugo ne tim mar Liverpool bende koro notiyo matek ahinya e semifinals mag kendo koro gidhi romo kanyo to kod Misri ma bende notugo otieno piny rugo. Wene tugo bende dhi tug Jumapili. How ambitious Kenya Police have taken Kenya football by storm. Kenya Police bende wacho ni koro nyaka gi sani koro kawo jotugo mopogore opogore mondo giriwre godo mondo mi jotugigo obed e yo makare. Mano The Standard. Kadonjo The Daily Nation kae ma bende koro atieko godo ne Ruto Raila fight Uhuru Paul mago wach ma bende asenyisi kae kwachako gi itego. Mano mar ariyo youth don't want to vote but they should for this reason. So chiw kanyo gimomiyo koro rowere
ber mar go ombulu kata ka ombulu bende koro nitiere. Widower disputes will in fight with the trio over his wife estate. Nitiere jal moro ma bende koro ywaruok otere doho kaluwore kanyo to kod nyamin chiege to kod mare mano min chiege koro yware kendo dwaro kawo estate kata mwandu ma bende koro jaode ne nitiere godo ma bende koro notho ma oweyo. Mano wach ma bende koro nitiere ka. Benjamin Koyer, and wach ma bende koro wachne was surprised to learn that the three were a friend, a sister and the mother to my late wife respectively filed this petition. And wach ma bende koro jalno ma bende jaode no tho koro yokanya. Speaker 8 others charged with theft of assembly property. Mano Speaker ma Migori Boaz Okoth boyudo stoche kanyo bende. Ruto Raila fight Uhuru Paul's bill. Mano wach bende miyi kachacha ni koro kweth Raila gi Maruto bende koro wach mar loko ni koro kura ikwana chieng' titero Nairobi no gi kwedo okang' mager. Jitas in UDA over Kenya Kwanza coalition name. Wach mar Kenya Kwanza ni kelo achiedh nade ahinya seche ma bende koro wach mar UDA to kod NC to kod Ford Kenya bende koro dhi nyime mar loso osiep maka ginyalo wuotho kanyachiel. Wach ni koro nitiere tungni ma kon gi koni, jogi paro kama kama, jogi dwa kama kama. Dwani Mudavadi mo bende dhi olar kom mar ker, Ruto bende joge oramo ni ma nyaka obedi. Koro en wach ma be samoro kwang'e ni to chomo kure. Jubilee lawmaker meet today as party NDC date is set at last. Mano NDC kata romo margi ma delegates opang tarik 25 dwe ni. To kata kamano ker Uhuru Kenyatta bende koro norwako jokanyo mag Jubilee e State House odiochieng' ma kawuono mondo girom anena gipor wach motelo ne romo margi. Civil servants 1 billion wealth frozen by court. Iwacho kanyo ni nitie jalo ma bende koro tiyo e piny owacho to koro oduon account mare, oduon omenda mage marom bilion 1 kaluwore kanyo weche mag mibadhi ma bende koro tude en weche ma bende koro nitiere kanyo. An gi weche global COVID-19 jab target a faint marriage for the country. Iwacho ni koro nyaka gi sani koro piny Kenya to pod ni mabor ahinya nikech wach mar chanjo mar COVID-19 ma pok gichopo kuma nonego bed ni koro gichopo. Omiyo wuog oko in bende mondo ikaw anena wach mano mar wach mar kawo chanjo mar COVID-19. Nitie weche mathoth ahinya kae ma bende oketi kanyo. State moves to end reign of bandit in Baringo. Wach mano ma lweny ma bende koro gore Baringo. Chuno ni mondo koro gidhi anena mondo gitiek anena. Mano ka bang' ka koro bila mathoth oseter kanyo kuma itere mondo mi odhi okony anena jopiny e wechego ma bende chandogi ma ne kan pile ka pile gwenge mago mag Baringo. Biro neno tipo kanyo mar county commissioner kaachiel to kod jatend obila gwengego ma kaka ginyalo konyo. Red alert over fake money in circulation in central region. Gwenge mag Masawa piny mar Kenya nitie pesa moro mosebedo ka kere kanyo. Biro neno picha mar jalo moro ka keto picha kanyo kelo siling 3,000 gin fake kata gin mago mabandia. Idwang' nan to koro ere kaka gidonjo kanya. Nearly got arrested when I presented 2,000 of the 3,000 to Merry Go Round group in which I am a member. Sam Gitau nodwa neno matek ahinya nikech pesa no yudo ka en pesa penye to pesa ni golo kanye. Koro idwa non to pesa gi wuok kanye ma koro kelo achiedh nade ma kama. Gin weche mabende moneno kae tipo mag weche mago mag siasa, weche mag ohala, weche mag weche mago Maseno baneno kolando graduation margi kanyo ma bende gichano timo tarik 25 Maseno University ma yudore Kisumu kanyo. To toke kae bende oboke no nitiere kod wach mar KP blames ministry in 785 million payment saga. Mano Kenya Power gin to gikichore chien gi wach mar mibadhi mar milion 785 ma bende koro nochulo Electoral Kanda Wind Power. Giwacho ni koro migawo ma ochung'ne wechego mago mag teko emonego bed ni penjo ma kamano. Ker Kenyatta ne nitiere gi nyawadgi mar Rwanda Paul Kagame nyoro kuma bende koro ne entiere to kod limbe ma kamano. Kaachiel to kod bende jalup ker William Ruto koro kowuok Dubai donjo odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni nodonjo otieno, ni wacho ni noduogo otieno ma piny oru kawuono mondo koro dhi nyime to kod campaign mag oriwre gi jowetege. Mane leads from the front as Teranga Lions reach final. Mano Senegal mano tugo nyocha koro gidhi romo kanyo to kod Misri yawuot Farao chieng' Jumapili finals mag Africa Cup of Nation. Wantiere kod Omanyala get indoor season underway in Miramas, France. Iwacho kanyo ni koro Africa's fastest man koro biro bedo
mondo mi oringane ne gwenge mag Mirama, piny mar Ufaransa kod Nyaparo. Omanyala noringo matek ahinya e Olympics mago mag Kenya, kendo sani koro en jalno bende nosekaw kod obila, oringo ne kweth mar obila Kenya Police, ema bende pacho ka to pinje moko ochung' ne piny mano mar Kenya. Chope giko mar minono mar oboke The Standard kaachiel kod The Daily Nation. Orit masani nyinga Jesse Omondi.